Machiegni kendo nyakwar mga jowang' ma ina ng'ichwelo wadhi mbele gi miweche manyien. Moko kuom rawere mano chiwore mar konyo kolo ringre joma mine mane onegi kendo obole bugo makware koro ywak ni bugo ngimagi kendo obila sandogi kata bed ni gionge ketho moro amora. To ka jafwambo marwa Eric Owenga lero anyuola mag noyud ringre gi jogegi bende winjo matek wira ni ok ginyal dhi nyime gi iko fuonde mane osegol kapok giyudo fuoni mamoko manodong' mapok oyudi. Dwachiel sani osekalo tok masira makware muoche pacho ka masira mabende noweyo ganda buora ka hum tok obila tudo jala achiel gi nek mar mine maromo 42 nek mabende nomiyo rowere makware okae ochiwre mar konyo piny owacho kaachiel gi anyuola mane chich ni wedegi ne onegi kendo ringregi owiti e bugoni. Jo-Waswahili ne ogongero ni erokamano mar kanyna en agwecho. Mane makoro luo moko kuom rowere mane konyo bila kolo ringre e Kware ka. Wengine kuna mmoja wetu alikuwa ameshikwa na baada ya kuleta ile shida aliweza kuachiliwa. DCI walisema kwamba ukitoa mwili hapo itakuwa ni wewe mwenye umetoa hiyo mwili ndio utakuwa accountable. Hiyo mwili mbona umetoa na hiyo mwili unajua ndio uliweka hapo kwa maana wewe ndio umeiona mali iko. So DCI alikuwa ametutishia sana hiyo wakati kusema Joseph Nyoroge kod Lange ne ochiwre kendo ne ginywako mar kolo oko maromo gundni 9 mane oting'o maromo ringre 13 gikone. Makmana ni chiwruok margi chal kama dhi ketogi e kinda Kuru Gasumbi. Ni kumaanisha ni kama wanaficha kwa sababu ukiangalia DNA zimetoka tulitoa mili 17 ndio iko pale na hiyo mili 17 zote ni nusu. Hakuna mwili iko full. So ni kumaanisha kama nusu imepatikana nusu nyingine iko pale. Tumekuwa tukipata new numbers ambazo zinatupigia lakini hizo numbers hauzielewi na pia ukiongea na watu uelewi vizuri lakini wanakutishia tu. Uelewi ni watu aina gani pia. Introduce but probably ukisikia tu venye anaongea na maswali anauliza unaona ni mtu anajua kazi yake anafanya. Bang' kolo ringre oganda kae chenro mane itayo e bwo arita mager gi obila bang'e to piny owacho ne ochungo chenro ni gino mabende oketa nyuola moko mapodi ne kod geno kama diny. Roslyn ne wayude kae nus. Koro kinyisowa ni warit ni ok nyal miwa nus. Ipenjowa ni komiu nus mudhi uiko kendo kiny wachako wayudo nus moro wamiu udhi timo liel dire. Koro ema wan wapenjre ni kok gold bodies teno yudre nus to parts man tiere mochari be gin nuse. Koro ka nus mare onge e mochari kacha to koni be ochung golo bodies nus moro ni yudre nade. Wasadhi kadisa ingiso ni warit wasetimo DNA result poko duogo pod ingiso ni warit koro pod warito nyaka sani. Oimano liet koro ichwalo mar monde chenro mar manyo ringre ni odhi nyime. Kwa sababu serikali imeacha kabisa kufuatilia ili uchunguzi ufanyike kikamilifu na familia waweze kupata ile tunaita closure. We demand the state to come clean and clarify its role in this tragic event. We demand that the retrieval of the bodies be resumed immediately and that a full accounting of the deceased be provided to the public. Magitimre seche mari roge makenda tich oganda e Thuruka koro sunda jatend piny William Ruto mondo teki chutho kaka ne osingo kinda kisera mare mar ombulu nobiro tieko wach mar ndhiyo jopiny ailal godo miru. Bugoni dochario mokalo nen kama ne omako dhog jopiny mokalo kalore kod wach mane okumo bilani maromo ringre oganda 42 nowiti iye kaa. Penjo maduong' gesani en to bende nogol gi duto kosepontie ringre oganda mapod odong' ka. Eric Owenga, Ramogi TV, Kware, Nairobi County.